Osido. Kilabas. Udi pesa ma igero go udi. Mane go yu mingadi ingado gadi ngata mondi kwa dosara. Nyane no kanyo kigero go do chwe chiro kati gero go chiro. An gima kwayo Mheshimiwa William Ruto. Otii tije kaka rais. Eni katiba ma wantiere godo ni ben gima berni. Nitie chapter moluong ni duties of the president. Otim gigo mane jo Kenya oyiere mar mondo waneka tich mar office of the president tire moko mang'eny modonjegi en gi waziri mar weche mag housing kata weche mag chiche mowachogi mago gin tije mag kaontis man be buoga gi ma rais dhi timo e wach chiro but kine giwacho ni kine ka nitiere gine rido gimoro kamoro to nyaka be nitie gimomi iride omiyo omi sirikal teko institutions mag government mondo oti tijgi to en kochung' kaka rais kaka koro sani jo Kenya penjre ni to ka rais oripo bed ni ene motelo ne jo Kenya te kendo orito ngima mar jo Kenya to sama gik moko timre malich kama ere duond rais e weche mag abductions and killings gi weche mag confusion mantiere police service gi ere duonde omiyo moko mang'eny modonje gi kaka housing gi gino setere do mose tim nadi manyaka ne giloso chik gi regulations ekane I think it was a high court no rule ni okay gini nyalo dhi mbele to you can imagine the number of advocacy makata sirikal ne timo roma gi judges roma gi jok ma ura ji threats mabende ni chiwo kata mana ne jogo matiye court too much work ma sometimes ok yield gimoro malong'o weche mag kiosks gi mag these stalls gi mag chiche gi magi are devolved functions rais mondo yie mondo counties oti makata king'iyo one of the concerns mane senate ni godo gi national assembly gi makoro wadhi discuss miluongo ni division of revenue allocation housing levy ni noluong kanyo national government odonje weche mag counties ma weche mag chiche gi wan gik miluongo ni county aggregation industrial parks moripo bed ni gitudre kanachiel gi gavana koro ka rais ema dwa lose weche mag chiro gi weche mag loso stall weche mag gero cho kaka kura welo kamineno ang'ia welo kabisa kanyo kama ne wadhi go mpira wan jo Karapul ka wan gi zonal division of sports awelo ne en kama ne ber ndi to sani koro ne kaka awelo chal uyie mondo gavana orengo o discuss gi MCAs kaka weche mag awelo inyalo losi nikech kata gik ma price promise wa mang'eny gi kisomo budget ma sani wa discuss kata madhi mbele ni to kata mna weche mag chiche gi national government's role kacha onge koro konyalo yie mondo eno tich mar His Excellency the President mondo yie mondo institutions and jogo mantiere office koro mo gi jo cabinet to nyalo penjo gi deputy president kech parks gi and weche mag counties and engagement is under the office of Jalo Price to yie mondo Mheshimiwa Professor Kithure Kindiki odwok penjogo kodhi e weche mag housing to yie mondo CECs be otigi governors gi mabang'e waziri mar housing at the national level duoko penjogo but kodwa confuse wa kama to kata jogo madwaro hero mar mondo gidonje broad based ni bende samoro wabedo confused kendo tamoa